Ramogi orebad migao mochung'ne ute tueche pacho kae Salome Biko kone achiel kuom chenro ma piny owacho keto mar bero ute twech en jowach mar somo e kind jogo motwe e jela. Kanoloso jela baridi mantie Mombasa bang'e awayanga library mageto jogo motwe e jela no jatelo no koni jotwech bende nitiere kod ratiro mar medo tiegore lony mopogore kata ka gin e jela mondo giyud kaka ginyalo konyore ka gitieko twech margi. Sir mar buge library no ne ochwalo gi riwruog Bohora community makoni mano en achiel kuom gigo manyiso jogo manie twech hera mondo mi chieng' moro gilok pachgi ka gisetieko twech margi. This library will serve as a comforting balm for learning, for healing, and for self-discovery. And I have seen there are many self-help books, there are Qurans, there are Bibles, there are motivational books, there are academic books, there are novels there. So I encourage nyinyi wenzetu, tafadhalini, make use of this library. Murudi shule. Sasa mko nimeona kuna vitabu, kuna desks, kuna chairs. You have everything. And we will keep improving this library so that we improve it. Ndio mpate hata computers where you can do e-learning. Ndugu zangu waliopo hapa, maktaba hii ni kwa ajili yenu. Iwe mahali pa utulivu, kujifunza na kupata matumaini mapya. Kumbukeni, hali ya leo si mwisho. Kila kitabu unachofungua ni nafasi ya kuanza upya. Matumaini bado yapo na kesho inaweza kuwa bora zaidi. As we hand over this facility, we pray it brings learning and positive change to all those who will use it. Kwa the pili ba Matanzania jatan piny Matanzania Samia Suluhu Hassan olando joten migepe mage nyasi mano bage kar jot majaten piny Dodoma. Suluhu oyero Hamis Musa Omar kaka jaten migao mar omenda e kinde ma Anthony Mavunde gi Mohamud Thabit oyer kuom thuolo machielo kaka